nyithindo osano otis gi ni Gen Z. Ang'eni kaka jadolo intiere kodgi e kanisa ni. Bende ukawo thuolo mar wuoyo kodgi seche muwuoyo kodgi giwacho nang'o? Bende nitiere kaka kumudonjoru kodgi ma bende ubed kodgi e winjruok mondo mi ji one kaka twak e kinde bende luor bende nitiere kaeto bende sirikal be ok ne ni ji kadho ahinya. Aneno kane gidwaro biro donjo e State House tiwinjo kane giduogo gi luor moko kuom gigo mane giwacho ni mana kama kik kitem dhi nyono nikech idhi tieki apoya nono. Kaka achiel kuom bende ok dwaher mondo ngimagi bende orum seche ma bende ging'anyo. Bukawo thuolo mar goyo kodgi mbaka to pachgi en ang'o ahinya kotenore kod weche madhi mbele? Nyocha wuoyo sama ng'anyo nyocha lich ne an e redio Ramogi kocha nwago duondwa piny news kono. Kiwuoyo gi nyithindogi jomong'e muma nitie joma nowacho ni bet odai e lwet wasigu, bet odhi otho, nikech nyithindogi wacho ni gidenyo. Koro gineno ni kar mondo kech oneg-gi to gidhi githo e pap. Mano wacho ma giwacho kech ng'ato osesomo ngima modago ok chal ne gadiera. Koro beta kik otho gi kech to dhi otho e pap. Koro ma asira ma gin go sana. Koro joyudhgi kiwinjo duondgi gikoso tich gidenyo. Momiyo nawacho ni polis owe go jomodenyo, owe go jomokoso tich, kendo polis owe go joma ekonomi ohewo. Nikech ekonomi ohewo ji, gin dhano wuok oko nikech kibedo piny king'iyo left and right and center to ok ine duoko. Koro gikone beta nikech king'iyo the crowd mawuok adier kani street ka demonstrate en namba maduong'. Ma kadebe ni gin gi tich ng'ato ok nyal we tich. In kata kidhi ga pap kwa nene tidhi nene tich. To joka ting'ene dhi e pap to gionge tich. Koro gima duong' nyithindwa gi kinyalo los ne yore gi mag tich. Ng'ato de yud kama de make kasto mbeke ekonomi. Kasto jatelo biti piny gadiera. Mondo slogan ma nitatfanya, nitatenga, nimetenga, nitatenda ni ochal gima rumo. Nikech trust ng'eni koserumo kuom ng'ato. Koro kata owacho adier kech sane kanyo jatelo nowuok mowuoyo gi ji. Kama nowuoye kod ji chama norome gi youth cha. Tinwa ka ji mang'eny whether kata osecheji nowacho ni to pod dhano ok trust. Koro nanong'o ni kare ki lose trust kuom ji to bakare en gima tek mondo iduoka ma kata koro iselokori isechenjo koro iwacho adier gik midwa timo to dhano ema ni pod iriambo nikech kite pile en ga miriambo. Koro joyuth odenyo koso tich kendo ekonomi ohewogi. Mane wach maduong' mwawinje ground. Kasto leadership be gigo mondo piny oti gadiera. Kech ka piny ok ti gadiera to kech mako piny. Koro gimomiyo kech omako piny mano wach mosir gi ndiko. Ka piny ok ti gadiera to kech donjo e piny. Adisa ni kech omako piny. Ji mang'eny odenyo. Ji okoso mwelekeo, ji okoso kuonde mag maki. Koro an kaka jadolo gima dang' awachi ne joma winjowa. Piny mondo ti gadiera. Ogolo miriambo oko. Gima black oluongo ni black, ma white oluongo ni white. To piny dhi mana konyo. To gik moko pod uma kama. To sani dhano riek, dhano neno. Piny pod ok bedo kod kwe. Kamano. Jadolo nitiere